Nyakwara Mugejuang ageno nodichieng' mari obede yo makare akaw thuolo makende marua kienen weche manyiena mag ang'ich welo kauno ma chieng' ngeso tarik 28 dwe mar 9 higa mar 2024. Waiko ni weche mathoth mago matimore sirikal mamalo kaachiel kod mago matimore counties magwa ahinya to dichieng' makawuono mabende waneno ka jalup jatend piny Kenya Mano Rigathi Gachagua omedo chwalo duonde kowacho ni jomasawa mar piny Kenya noyiere nikech ne oteno noteno jatend piny Kenya William Ruto mane momiyo jomasawa nomiyo jatend piny Kenya William Ruto ombulu kowacho ni sani kothiche oko to jomasawa ok bibedo mamor kod wach makamano. Mago kaachiel kod mamoko mathoth Nyakwara Mugejuang inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno matut e weche manyien duto mag ang'ich welo machiegni kendo magie thuond weche ma wamiyo pek. Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni en ema ne omiyo jomasawa omiyo Ruto ombulu, omiyo riembe sirikal nyiso ni Ruto riembo ganda jomasawa. Wana wako eno wang'nika wadhi yiero to mbunge mawuok Ugunja ka nyaka bed mana mawuok Ugunja ward. Wadwa yiero ng'ato kalure kod manifesto mare kod gimo kelonwa jopiny. Ng'weka okaro Pio Wandai kaka jaod bura ma Ugunja osechakore ka ji maromo 20 wachore ni olap dhog gi ndong' ne komno. Japuonjre moro mar skul nyiri Masironga e kaunti ma Nyamira oyangi ni owito ngimane bang' luar kowuok e orofa mar 2 manie skulno. Nyakwara Mugejuang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi ibed kodwa nyaka e giko mar weche manyien mag ang'ich welo. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa mano Elizabeth Otieno. Bende par ni nyalo loso kodwa kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui moro mar Facebook bende biro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube bende biro yudo wa Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua otimo limbe gwenge mag Masawa kendo ramo ni en ema ne omiyo jomasawa omiyo Ruto mbulu mag tend piny. Gachagua onyiso Ruto ni ne oyier gi kanyakla kendo ok onyal wuok e sirikal ka olieko ni gole e sirikal en riembo jomasawa e sirikal. Kaka jafambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, Gachagua ochomore tero kod Ruto kendo nyise mondo wuog oko kendo nyis jomasawa gima omiyo ok odware. Kod jatende William Ruto e safar mare mar siasa e gwenge mag Masawa e counties mag Kirinyaga kod Meru. Gachagua onyonore ni William Ruto ne dako yudo loch e yiero maduong' mokalo poni ne ok ochung' kode kaka jalupne. Mimi ndio nilikuja hapa nikaongea na nyinyi na nikamwambia mchague William Ruto. Kweli ama uongo? Na mkaniamini, si ndio? Mliniamini ama kuniamini? Sasa kuna watu wanaenda kumwambia rais ati hata kama Gachagua hakuweko ungechaguliwa. Ni uongo ama ni uongo? Kama mimi singekuwa pale kwa ile karatasi, mungepigia President William Ruto? Gachagua oparone William Ruto singruok mar arus margi nine oyiergi kanyakla kendo gibiro tiyo kanyakla e mor kata e chandruok gino ma omiyo ok onyal wuok e sirikal. Mheshimiwa Rais William Ruto na mimi tulichaguliwa siku moja kwa tikiti moja. Kweli ama uongo? Kama utaki Rigathi Gachagua, hata William Ruto utaki. Si ndio? Siko namna hiyo? Wangapi wanasema William Ruto na Rigathi Gachagua wakae pamoja? Gachagua mane oten kod jod bura mag Masawa onyiso William Ruto mondo owuog oko kendo chomo ganda jomasawa tir mar nyisogi makosa mare. Mimi rais aliniteua, nyinyi mkanichagua. Kama mtu ako na shida na mimi akuje kwenu. Wenye kusema ni nyinyi ama ni wale? Tukae ngumu.
Tukae ngumu. Tuomie. Kwa sababu najua kuna mswada inafika bunge. Mimi nitarudi hapa. Hawa wananchi ndio wadosi yangu. Kama si hawa wananchi, Your Excellency, mimi singejuana na wewe hata kama umekuwa rafiki yangu. Kama si hawa wananchi hawa na wananipea kura 90%, mimi singejuana na His Excellency the President William Samoei Ruto. Ewi chenro madhi nyime mar choko sei mag jo od bura mar thiche oko, Gachagua oseyo jo od bura mag Kenya Kwanza kuom wuondo William Ruto. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa mondo kik owe ti kode marach kod Kenya Kwanza mar chwalo paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kane oloso Kimilili e iko moro, Wamalwa onyiso Barasa mondo kik we Kenya Kwanza ti kode e lwenjgi kod Rigathi Gachagua. Wamalwa bende oseyo sirikand Kenya Kwanza kuom rem rito singo mane giketo ne jopiny, kowacho ni thicho oko Gachagua e apisi ok bi konyo jo Kenya ka kamano giket maino margi e bero ngima jopiny. Korka kore jagoro maduong' mar kotu Francis Atuoli to dwaro mondo mak Gachagua kuom kuoro weche manyalo pogo ganda mapachoka, kowacho ni oganda jo masawa bende gin jo Kenya. Leo tunataka tuambie Bwana Ruto, wewe ulitoa ahadi kupigania wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma na Western na Kenya yote. Badala ya ninyi kupigania hawa wakulima, Nzoia ndio hii inakufa. Mnarudi kupigana ninyi wenyewe kwa wenyewe. Get your priorities right. And we want to tell you ya kwamba impeaching Gachagua is the least of the priorities you have on your list. Na hawa watu wengi ni wazazi wako hapa. Wanataka watoto wao wasome wakuwe profesa kama Joel Sindani. Ninyi umeleta sera kule university, fees imepanda, imekuwa vigumu wazazi kupeleka watoto wao university. That is the concern ya hawa watu. The model of funding university education that has failed. That is where your focus should be. And that is the concern of the people of this county and the people of this country. Sio mambo ya kuimpeach Gachagua. Gachagua akiwa impeached, ugali utaongezeka hapa Kimilili. Fees itashuka kweli. Wakulima wa Nzoia watapata mashini mpya. Hapo ndio sisi tuambia Bwana Didmas, stay focused on fighting for your people, not fighting the wars of others. Ni lazima tuwe na watu wa kushika watu. Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, are arrested, because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia kadanganya Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government, and then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet, you sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. There's no any country that can tolerate such a person. Jod burario mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi osingo mar siro twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jaod bura machuka Igamba Ng'ombe mano Patrick Munene kod nyawadgi ma Tharaka Gitonga Murugara wacho ni gisiro wach thicho oko Gachagua nikech oserem tiyo kod jatend piny William Ruto e chwalo chenro dongruok ne jopiny. Ka giloso e kinde mane gichiwo basari, jod burario go owacho ni Gachagua pok osiro jatend piny kendo sebedo kotimo gigo makelo pogruok e kinde kod jatend piny. Jod burago bende seyo jalup jatend piny kuom jwang'o tije mane omiye mar kelo lokruok e sekta mar kahawa ka koro siko ogoyo mana siasa mar pogo ganda jo Kenya. Ya Deputy President. Na ni ukweli niseme mswada unakuja. Mswada unafanya nini? Unakuja. Kwa sababu kuna makosa tumeona ikitendeka pande hiyo kiti, na hiyo makosa tunasema haitakikani iwe. Sisi ni watu wa president mmoja anaitwa William Samoei Ruto, tunamuunga mkono na tunataka kuona akifanyia kazi serikali yetu. Si mtu anangojanga wakati yake ifike. So vile tumekubaliana pale bungeni na Nairobi, tumesema kwa sababu yeye anataka ukue rais mapema, wacha aende aombe kula, wacha tutafute deputy president mwingine, na tumekubaliana Kenya mzima kwamba deputy president atakuwa Profesa Kithure Kindiki.
Jatatije mar okumba mar thieth mar NHIF Elijah Wachira okwedo weche mawachore ni jotije mag NHIF ibiro riembe tich e kinde kata dar okumba mar thieth kowuok NHIF nyaka e SHA. Koloso kod Ramogi TV, Wachira olero ni jotijego moko biro tiyo e bwo SHA, moko biro tiyo e migepe mamoko mag sirikal, ka mago mosechopo higni mag dhi e rutaya ibiro mi thuolo makamano. Nyaka sani jo Kenya milion 1.9 osedikore bwo okumba manyien mar SHA mibiro chak tii godo chakre tich ariyo juma manyien. Yesterday we registered 120,000 people. Day before 100,000 people. We have a dashboard where we are monitoring registration minute by minute. As we speak, we are at about 1.93 million Kenyans. By the speed at which they are registering, we are convinced by Monday, Tuesday, we shall have the number. After it finalizes on its human resource instruments, we will recruit those that they would like to recruit. And the first option in this recruitment would be NHIF staff. Those that are not recruited by SHA, for whatever reason, will have another two options. Option one is voluntary early retirement. And I am emphasizing, because that's how it is in the law, on voluntary early retirement. So those that will elect to retire will be given that opportunity. Now, those that will not be taken up by SHA and are not taken up by, and don't choose to go for the voluntary early retirement will be sent to Public Service Commission for redeployment into the various agencies. Jogombulu e kar chung'od bura ma Ugunja ogolo ywak ne duol mochung' ne yiero IEBC mondo bag yiero maduong' kata yiero madundo e kar chung'od bura no kapok ochopo higa manyien. Ywak mar jodago biro e kinde ma chenro mar gwelo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod kuome omoke rot e wi jokanyo mage. Kaka jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa, e kinde ma magi timore, ng'wech mar kawo kar Opiyo Wandayi osemako mach e kinde ma jochung' moheo 20 olap dhog gi chwer ne komno. Dweche ariyo bang' jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi e jatend migawo mar teko, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja pod rito duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC mondo oland tarik mar yiero madundo. Kagiloso kod Ramogi TV, jodak ma Ugunja dwaro mondo IEBC otim yiero madundo kapok ochopo higa manyien. Dwaro makamano nyalo muonyo pi kalure ni ywarok mar chuogo aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC pod omoko e doho. Mabiro bang' duond bura mar National Liberal Party kwedo gwelo mar okil Kamaloka Kokimuli kaka jakanyo mar apudno e lo riwruok mar Azimio. Mage timore e kinde mang'wech mar yiero ng'at madhi kawo kar James Opiyo Wandayi to osechako mako mach ka josiasa maromo 20 osewuok oko mar telo ne jogo ombulu maromo 60,414 ma Ugunja. Moko kuom jogo ma osedonjo e pap en Chris Budo kod jakom komiti mar NGCDF ma Ugunja Moses Omondi. E mbaka mare kod Ramogi TV, Chris Budo wacho ni ka oyiere, chenro ma odhi miyo pek en weche mag pur, tieko dhier, kelo chenro mag keto pesa e ofuko mag jodak ma Ugunja kaachiel kod siro talanta mag rowere. Dongruok ma wan go e piny Luo sana Ugunja makoro waneno en ni mondo wane kaka wanyalo kelo yore namba 1 mag keto pesa e mfuko matiende golo dhier. Mondo waket pesa warang yore ma pesa medorego e mfuko. Namba 2 ma wanyabet gi chiemo e Ugunja, ok ni wagolo chiemo oko. Mar 3 mondo wane ni nyithindwa kata jo Ugunjwa nyalo yudo tich, kizungu waluongo ni employment. Wan gi tabu maduong'. Tabu ma wan go wadwaro ni jatelo kata obedo ni health, chieth en gima wawacho ni is devolved, lakini kaka jatelo waneno ng'ano manyalo temo mariw paro kod jomoko mantie malo e okang' mamalo nyaka kod county government mondo wane kaka chieth nyalo yudore machop ne jopiny e yo makare. Korka kore, Moses Omondi singo mar dhi nyime kod keto e tim singo kod chenro mag dongruok
mane gichako kod Opiyo Wandayi kamiyo jopuonjre basari mag somo, konyo johala, joma mine, kaachiel kod joman kod ng'ol. Asebedo constituency manager kuom sani higni 12 kendo asebedo manager mar waziri kuom ndalono. So I believe an gadier makende ni koma nyodongni anyalo dhi kode mbele kendo I feel na equal to the task niwach asebedo in the arena or asebedo in the picture kaluwore kod development agenda mosebedo in place from 2013. To awacho kendo kamano niwach samwa loseni we have got a strategic plan in place. Strategic planning ran from 2023 to 2027 already is in force. To amora ahinya mawacho ni an achiel kuom jogo mosebedo ka loso strategic plans from the inception mar the constituency. E chenro mare mar tieko dhier, Chris Budo chano miyo ot ka ot yien 5 mag avocado ma owacho ni dhi miyo ot ka ot shillings 80,000 e yath ka yath e higa. Wapidho avocado ot ka ot, avocado 5 kende nikech avocado in Murang'a, avocado achiel generate $600. $600 kiloko gi pesa ma Kenya en gimoro kaka shilling 80,000 e higa. Matiende ni ka walose ipidho yien 5, wawacho ni ng'ano dhi yudo $3,000 mabiro karibu shilling 400,000. E pith mar jamni, Chris Budo singo miyo gweng' ka gweng' rwath mar gredi mar ting'o malo kido mag dhok kaachiel kod chak e okenge mar gero kambi mar chak kendo miyo rowere tije e kar chung' od bura ma Ugunja. Sani Siaya County wan gi deficit mar chak mar 97 million liters per year. Matiende ni chagno wagole oko. Koro wahakikisha ni chak kar golo chak oko. Wadwa ni jo Ugunja ema wahakikisha ni ot ka ot nyaka gol katin to wagolo 20 liters per day. Matiende ni ot ka ot ka uso lita achiel mane kaka wause shilling 75 per liter. Matiende ni ot ka ot boyudo shilling 1,500 mano rometero nyathi e skul girangorego. E botelo mare, Moses Omondi singo mar gero tesende obila machiegni kod jopiny e okenge mar akore aching kod onge mar arita kaachiel kod siro rowere e chenro mag dongruok. Adwaro this time round ka through systems mabro ket in place mondo yawagi yudhe wa mine wa to kod jogo modak gi ng'ol mondo gidwang access to what we call access to government procurement opportunities. Yeah, mondo gibed ni kodhi mbele inyalo nongo thuolo mar mondo gibende such man tie kata issues to do with the tenders gi obed within county, obed within constituency, at whichever level mondo gibende gibed ong'ala makare. Mondo wanne kapon gibende ginyalo timo nade le kinyalo topo kare. Kalure ni kar chung' od bura ma Ugunja en achiel kuom gwenge maduon bura mar ODM nie kod mbi mapek. Moses Omondi chano laro komno kod otiko mar ODM e kinde ma Chris Budo to pod winjo pach johera mage ewi duond bura ma odhi chungo. Ana member mar chama marwa mwahero mar ODM, that is Orange Democratic Movement Party. Kendo mane chama madhi chungo kuchopo sama koro IBC bro in place, kendo mane chama mabro adhi kodo nyaka chopi giko. Pod wapimo piny, wagomba ka gi jopiny, to jopiny ema bonyiso wani koro dhie party ma. Kagi wacho ni wadhie ODM to wabo dhie ODM. Kagi kwero wan kik wadhie ODM, wadhie party machielo ma wabo yudo fairness temo wabo dhie. Kata kamano, jodak ma Ugunja oketo elela kido mar jatelo ma gidwaro mondo odin fuok ma owe kod James Opiyo Wandayi. Wabunge mane wakungo beto go kane gin loka cha ne gin akala ora nam loka cha kane wachako kod Odero Sar, waluwe Ugut, wachako waluwe Ondiek, waluwe Orengo. To gini kanyo oduogo Ugunja ka to nyoringo dok Sidindi kendo wana wakwayo wang'ni ka wadhi yiero to mbunge mawuok Ugunja ka nyaka bed mana mawuok Ugunja ward. Wadwa yiero ng'ato kalure kod manifesto mare kod gimo kelonwa jopiny. Mokwongo omi jopiny jo Ugunja oyier ng'atgi ma gihero. It doesn't matter the party modhi biro go, so long as nonyalo tiyonwa ng'awa maber. Wadwaro ng'ama chal go Opiyo Wandayi.
Opio wanda ino ya odhode. Opio nong'e joge, opio nong'e nyithinde, nong'e jawuotege, nong'e wedege. Ne en wuon mogo, wuon poda. Moko kuom kuonde chung od bura ma bende ichano time yiero madundo gin kar chung od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera kod kar chung od bura ma Magarini. Chris Owino, Ramogi TV. Kawadhi mbele kod weche manyien en ndalo achiel kende bang' duol mochung' ne nono ritruok e apaya National Transport and Safety Authority NTSA golo chik makumo geche mag SACCOs 121 mondo kik ring e apeyni mapachoka kendo chungo lesen maggi. Moko kuom weg matatu kod jokanyo mag SACCOs go koro kwayo NTSA mondo migi thuolo mar nono gino momiyo ochung lesen maggi. Bang' duol mochung' ne nono ritruok e apeyni mapachoka NTSA chungo lesen mag tich mag nyamburko mating'o jowuoth mag SACCOs 121. Moko kuom weg nyamburko go mating'o jowuoth koro chwalo ng'ur maggi kotudore kod chungo lesen maggi. Koloso e kar chungo nyamburko ma Kisumu, jagoro mar riwruok mar weg matatu ma Kisumu James Omwa wacho ni thoth SACCOs ma ochung lesen maggi koro ywak ni ne giyudo notis moleo kowuok kuom NTSA gino mane omonogi keto kare gigo madwarore mondo gidhi mbele kod ticha. Ywak ma wan go ni nitie members wa moko ma osegocho na odiochieng' ma kawuono mawacho ni weche giyudo notis ma oleo tie joma yudo notis chieng' tich adek moko yudo tich ang'wen moko to wacho ni pok oyudo. Koro wakwayo mana NTSA mondo mi gichiw thuolo ne SACCOs ma samoro ne ging'ikruok matin mondo mi winj wachgi kata atua ma gidhi kawo mondo mi gilos SACCOs gigo bed maber. Omwa wacho ni moko kuom weg SACCOs ma ochung lesen maggi mane oloso godo noyudo buok bang' winjo ni ochung lesen maggi to mano biro kaluwore ni notis mane NTSA oronegi ne oor e apisegi ma ok githor tiyo godo. Onaloso gi Bethline SACCO manager Willis to kona ni nyoko yudo barua to kano temo luwo through jo NTSA to konya ni barupe no biro through office ma Kisii ma ok jatiga go Bethline tiga go office mar NTSA ma Kisumu e barupe kanyo dhi Kisii ma pok oyudo nyaka sani nyo miyo konyal ng'eyo na ng'oma timore omiyo ne oyudo buok ka odiochieng' manyoro godhiambo to oyudo social media ni SACCO mar bedo suspended. Na gocho ne SACCO mar 7H mana wuoyo go to kona ne norne gi barua chieng' tich adek koro kana gipango mondo gitim atua mondo gine kaka ginyalo luwore gi chike manyo ketnegi go to karo motich abich to gipoka nyito SACCO bedo suspended. Sama SACCO bedo suspended nyiso ni kata mana RSL manye dwaro apply ne gari kenyal nikech koro portal mar SACCO no bendo lor. Omedo ni okang' no ma NTSA okawo makoro osemiyo nyamburko mathoth ok ti kidek miyo ji mathoth wito yoregi mag yuto mapile ka pile. Wang'eyo ni ohala mar matatu en ohala ma ji kete pesa mang'eny en geche ma ikawo kuom loan makawo pesa mathoth. Sama ichungo SACCO mangima ma geche ok nyal ringo te to johala magin jo Kenya ma kawaida yudo hinyruok nikech koso yudo thuolo mar tich kata mar duoko pesa mag loan go e bank kendo biro chopo time ma koro geche go ywayo jotije mag matatu manyo en driver en conductor gi jogo mwandike bus park kunde ma geche go kata SACCOs go kawa abiria wayudo ka ng'eny gi dhi koso tich kuom kinde ma kamago to families mang'eny dhi hinyore kech school fees ok nyal chulore rent ok nyal chulore ngima mar oganda mathoth dhi hinyore. Kaka yorno mar temo reso sekta mar matatu ma ondiko ji mathoth e tich, Omwa wacho ni gibiro manyo yo mar romo gi NTSA mondo gipor wach ewi kaka SACCOs go nyalo luwo chike duto ma oketi mondo oduoknegi lesen maggi. Ywak marwa en mondo mi NTSA ochiw thuolo mapiyo. Waparo ni kaka jotelo mag SACCO mag riwruok mag SACCOs wabiro chopo office mar NTSA odiochieng' mar wuok tich mondo watem go kodgi mbaka ni ang'o minyalo tim mondo mi wayud konyruok e yo mapiyo piyo. Tich abich jumani NTSA nogolo chik mondo nyamburko mag SACCOs 121 ma ochung lesen maggi kik ringe apeyni mapachoka ka jopiny bende nokwer mondo kik idh nyamburko mag SACCOs go. Moko kuom SACCOs ma ochungie tich gin Acacia Cooperative Society Limited maringe route ma Kisumu, Ndori Uyoma, Crown Bus Service Limited maringe route ma Mombasa, Coast Bus Mombasa Limited, Bestline SACCO maringe route ma Kisumu, Migori, Kisii, Homa Bay Matatu Owners SACCO maringe route ma Kisumu, Kisii, Homa Bay, Migori, Sirare, Migori Awendo Classic SACCO maringe route ma Migori, Rongo, nyaka Kisii, Sasa Line Classic Shuttle maringe route ma Nairobi, Nakuru, Kapsabet, Kisumu, Bondo, Siaya, Kakamega, Bungoma nyaka Busia, 7H Traders Limited maringe route ma Usenge, Bondo, Luanda Kotieno, Siaya, Kisumu, Busia, Kakamega kod Bungoma, Kitale e kind SACCOs mamoko mag nyamburko maringe counties mopogore opogore.
Nyakora Mugejwang' yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo kata kamano kapok adhi yueyo we asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokale namba mar 36000. Iwacho ka ni an Hillary wuode nyako yugi aneno Ramogi ka ana Nyamaroka Nyakach abari chopo Nyamaroka maber Ramogi tosha. Ote machieli iwacho ka ni giwere gi Gachagua mago ketho pesa kayiem nono mano Haruna Tela ka antiere Marakwet. Ramogi TV ler kendo winjore makare ka wan gi babana mano Paulos Aogola mamana Evelyn Aoko kod nyithindwa te. Kata kamano wacho ka ni Rigathi Gachagua owinjo dog chien mondo gilos sirikal nikech mago e achiel kuom gik manyiso telo maracha. Iwacho ka ni ma Ambuora Joana mara ponge Kanyadoto. Erokamano ahinya kuom ote makamago. Ote machielo mabendi uchwalonwa kokale Facebook kacha kama antiere live. Sarah Singa mar Wang' Neno West Kanyamkago wacho na sedonjo kendo amora ahinya gi weche manyiena. Ote machielo Austin Oyu wacho na neno news maler ka an Gemrae Nyakach ka an kod mamana Esther Oyugi. Nyakwara Mugejwang' med mana chwalo ote magi ka achiel kod paro mopogore opogore kotudore kod weche manyiena duto mag ang'ich welo. Wakaw yoyo madundo gi sani bang'e twaduogo wadhi mbele kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dial *811*276# to get Amazing Grace as your skiza tune. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na uenjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo Nyakora Mugejwang' weche manyiena mag ang'ich welo.
Japuonjre moro mar skund nyiri ma Sironga e kaunti ma Nyamira oyangi ne owito ngimane bang' luar kowuok e orofa mar 2 manie skundno. Michelle Chepto ma jahigni 17 ma jaklas 12 yangore ni nokawo ngimane owuon okinyi ma kawuono e kar saa 11 e kinde mane giikore mar dhi e sabato. Koyango masirani, japuonj maduong' mar skundno Jen Nyanumba wacho ni japuonjre mane oyudo moyo lepgi emane oneno ka Chepto luara e wi gorofa malo. Chepto noduogo owito ngimane e kinde mane ochop kode e od thieth kaluwore kod hinyruok mane oyude wiye. Kolose skundno, jalup komishona ma Nyamira Mano Florence Obunga wacho ni apisas osechako timo pedha. We were going to take a shower. Decided to jump from the second floor of the hostel. She fell down and hit her head. And we took her to Nyamira level 5, where she was confirmed dead on arrival. We were indeed saddened as a school. She did not show any signs of having any other problems. She was fine until yesterday evening. She was still okay. And she seemed to have slept well because the equipments do not indicate whether she had any other problem. We are told that she used to keep to herself. She's kind of a controversial girl. We have been able to peruse through her books. We have not been able to get any note left behind. But as security officers, we are still on with our investigations, and we'll ensure that we investigate and try to find out what might have happened. Nok maremo koda omenda e osuptende mar chwalo chenro mag thieth mar ringa maremo en midhiero maduong' mamiyo jotuo ok nyal dak e ngima maber. Kane giwuoyo e nyasi mar dhialo odiochieng' jotuo ringa mar remo mane timore Bungoma, jokanye sekta mar thieth ochwalo ng'ur margi e wi nok mar remo kendo gikwayo oganda mang'won mondo owuog oko mondo ogol remo mar reso ngima jotuo. Jodito e sekta mar thieth bende okwayo sirikal mondo omed omenda matayo weche mag thieth nimar omenda michiwo higa ka higa ok nyal kedo gi tuono. Kata kamano, jonyuol bende ojiw mondo obed laima mbele kendo orit osiep maber e kindgi mondo ogeng' landruok mar tuoche. Hawa wagonjwa wa sickle cell wanatumia damu nyingi, na hiyo ndio kwa maana siku ya leo tumecombine hizo vitu mbili, because hii ugonjwa kila wakati wanawekewa damu. Inamaanisha kama damu haitoshi, inamaanisha tunapoteza watoto wengi na ugonjwa wengi sababu ya damu. Kwa hospitali wagonjwa wengi wanakaa muda mrefu, wiki moja, wiki mbili wakingojea damu. Bill inaenda juu sababu hakuna damu. Wengine wanafariki sababu hakuna damu. Ni shida kubwa sana nje tunayo kwa hospitali, na ni Kenya nzima. Langu ni kuomba community, damu hatuwezi kununua. Na kuomba marafiki wetu wa media and the public, tafadhali tutoe damu kila wakati ili tuponye maisha. Ukitoa pint moja umeponyesha mtu. Si vizuri watoto wafariki sababu hatuna damu. Inafaa kila mtoto akizaliwa apimwe hiyo ugonjwa. Hata sisi pia watu kubwa tupimwe. Ndio ukipata mwenzako na kukoa ujue nini iko kwa damu au hakuna. Because kwa mtoto akikuwa na sickle cell inafaa baba na mama wote wakuwe carriers. Mmoja akikuwa nayo mtoto hata hamtapata watoto wenye na hiyo ugonjwa wa sickle cell. So hiyo ndio sababu umesema hiyo counseling, premarital counseling. Before muone mpime mjue hali yenu. Riwruok mar East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights ochako chenro mar kelo kwe e kind ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi e kaunti ma Narok kod Gwitembe e kaunti ma Migori ma osebedo kod ywaruok mar lowo. George Juma leronwa matut. Chenro mar manyo kwe e kind ogendni ariyo mawuok e gwenge mag Angata Barakoi ma ode kaunti no ma Narok kod oganda gwenge mag Gwitembe ma ode kaunti ma Migori
ma osebedo kod ywaruok mar lowo maromo ekas 50 madre tong' kauntis ariyogi dhi nyime. Jokanyruogno mok mano mar piny owacho ma ong'ere kaka East Africa Collaboration for Economic and Cultural Rights kata ECO ka otele kod Betha Kokach maen director maruokni ne obedo kod romo mar kelo kwe e kind ogendni ariyogi, romo ne oyuore kod ogendnigo mowuok e kaunti no ma Migori kaachiel kod Narok. Kitu ambacho tumepitisha kwamba ni turudi kwa mashamba tulimea watoto wetu, na vile vitu vyenye tulikuwa vinaharibika tumekataa kwamba tuende tutangaze kwamba havitarudi tena. Betha Kokach wacho ni tong' mayando ogendni ariyogi ne owinjo kinde mokalo ema ber ka itiyo godo mondo koro kwe oduog kendo ogendnigi. Recommend that the boundary between the Kuria community and the Kalenjin community be reversed back to where it was before this war started. They have lived in peace when they are observing that boundary. Can they go back? Can the administration allow them to go back to observe that boundary? The boundary, it is a doable action and it's a doable recommendation. E kinde romoni, ogendnigi ne ogolo pachgi ka otende kod gigo mosebedo ka koro jimbo koko e tong' kauntis ariyogi kendo chopo winjruok mar kelo kwe e kindgi. Wakati wananchi wanataka wakae chini hata wakatase watoto, ni kwa nini hii kitu mnaenda kupigana na wenzenu? DC anasema kwamba msikae, hakuna kitu ya kukaa hapo. Hata ma DC wana mashamba pale ambao wanakombolisha. Hiyo kitu tunaomba serikali kuu iweze kutusaidia. Na tuko wazi kusema na tunalia ya kwamba wananchi wako tayari kukaa pamoja, lakini hawapati nafasi kwa sababu ya viongozi wametumwa pale. Gabriel Bibei Menjedak muoke gwengo mag Ng'ata Baragoi wacho ni giwinjore kaka gidhi puro loni ma ilaro e kinde ma imanyo yo makare ma tieko yweruok e loni. Agree that everybody needs to eat. So the main issue now is the land and farming, but we've come up with some resolution that we are going to talk to our community to allow each other to continue farming in their farms. And that is something we are requesting the administration and the entire county to come in so that we resolve all together the way these people are going to do their farming. But for the public, I appeal that let's stop war, let's stop name calling. At the moment, we have begun a journey. E seche ma oganda giwegi temo keto yore mag kelo kwe e tong' kauntis ariyogi, oganda giseyo piny owacho kuom rem kelo kwe. Tabitha Boke wach ni ogendni ariyogi yande odak kod kwe kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom ywaruok mar lowo ma koro ineno ni. Serikali imechochea kwa sababu tangia vita vianze havikuanza na mwananchi mwenyewe. Ni serikali ilianza hiyo vita kwa sababu ilianza na ng'ombe, mara ikaingia kwa mashamba. Hatukujua kwamba sasa imeanzia wapi na inamalizia wapi. Ndio ikaleta hii vurugu yote. Nchi wa Ng'ata na nchi wa Witembe tulikuwa na amani, tunapeleka chakula chetu huku tunauza, tunafanya biashara vizuri wao na sisi, lakini sasa tumesuiliwa. Hatuna venye tutaweza pita hata kwa barabara tuende tuuse ndizi ama miwa imeosea kwa mashamba. Ogendni ariyogi wacho ni koko mosebedo tong' kauntis ariyogi osekelonegi lal mathoth kendo ber ka koro rumo. Afadhali tuitie kaunti ya Narok na kaunti ya Migori ukutane, tukuja kutanisha, alafu hao ndio iko na uwezo. Sisi tu tulikuwa ngaya, lakini tulifurahia sana. Tulifurahia mkutano sababu tulielewana. Vita hivi vimetupatia hasara na hatuvitaki kabisa na tutavisahau kwenye kaburi la sahau. George Juma, Ramogi TV, Migori. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Waya, wede umanu kaigi. Osiepe, society status. Nyathi wen kiwalonga nyamo ingo gikote. En ngano mani penjo ka in pok inyiew puodho no. Excuse me. Onge ngata man gi thuolo mar donjo ofis ni koko penja. Karando ngetie penjo bana penji. In bende barua man kae ni. Adwa ni mondo iket sei nikech kora segolie tich. Eweche mag tuke en ni tim mar Newcastle kawuono dhi amodhi gi tim mar Manchester City gol 1-1.